Machiegni kendo nyakora mogi tuke adhula lig ma piny mar National Super League biro dhi nyime odiochieng' ma kiny kaachiel kod tich ang'wen ka timbe manyo loch e tielo mar abich nyaka ne season ma higa 2025 2026 chakre ayanga. Migori Youth FC momako thuolo mokwongo e chung' mar klepe e ligno biro manyo points adek e kinde ma gibiro bago tugo ne klab mar 3K FC e alap ma Green Stadium e Yawendo. Kisumu All Stars biro bedo wendo Vihiga United e kinde ma Fortune Sacco biro rakore kod tim mar MCF FC. Kibra Black Stars mogoyo tach e alap ma Hope Center Kawangware biro tugo gi tim mar Nzoia Sugar. Talanta MC biro bago tugo ne Gucha Stars e kinde ma Soy United biro rakore kod tim mar Luanda Villa. Mombasa United biro tieko tuke ma kiny e kinde ma gibiro hinyo lum kod tim mar Naivas FC. Chieng' tich ang'wen, Kabati Youth biro bago tugo ne klab mar Mofa ka alap ma Vepa Grounds e kar dak ma Ngong biro bago tugo e kind klab mar Daraja Gogo gi Nairobi City Stars.